To kapod wan Migori ni minod seneta ma Migori mano Dr. Ochilo Mbugu Ayako, minode en Agnes Ayako, wacho ni koro timo andika mar kura e yo makende ema bende dhi neno ni koro jopiny go bedo kod telo makare. Agnes ne lero ni koro jogo mapok ondikore otim mano motelne higa 2022. Onyiso jotelo moyier e gwengego bende koro onene noland ne jopiny wachno kaachiel to kod ka opande ponono ni gin gadier ne gidwa ni mondo moluor Raila Amolo Odinga bende koro odhi okaw komno. Noloso kata e dalane ma bende kono lande wache ma kamae. En gima ber to kochuno ni king'ado kura kata king'ado kura en gima inemo konyi no wuon. To okochuno ni king'ado kura nyaka chuni ni nyaka vote ne ng'ato. En decision ni in miyiero ng'ami vote ne. Decision en mari mar choose ng'ami dwaro. Kura ok ikaw ne ng'ato, ikaw ne in. To kura bo kinya kaw ni sijui ikaw ni ana kaw kura ne ng'ane, apana. Ne ma parents na ma youths man dala kata mapoko kaw kura, juni mondo udhi ukaw kura sani, kata joma poko kaw sani, kata joma nigi poko kaw ID, be udhi ukaw mondo okaw kura. Mine wetewa maloko e chiro, wathoro dich kwang'iyo mana customer mabiro kwa haw dhi manyo kura. Anyiso mine duto wuoguru oko mondo wadhi wamany kura. Kura nendo kwatero go jotendwa ema gibiro kelonwa gima ber mwabiro dhigo mbele kata mwabiro ng'iyo go nyithindewa bang'e. Ajiwo duto wuoguru oko. En gima yot kaw dakika matin, an mara nyocho lala kaw dakika matin tasayude an kode kaka mawuoyeni. Nyicha awinjo lit ka winjo ni thoth jothurwa ma jo Migori to gi joluo mangima ok kaw kura. Nochuna mabiro dala ka mana bedo gi romo gi mine gi nyithindo gi chuo gi ji mopogore opogore mondo wayalane ni ang'o momono gi kaw kura. Koro kana loso kodgi to ne ginyisa gik moko abich mosemono gi kaw kura. Mokwongo ne giwacho ni thoth gi ok ong'e kuonde mikawe kura nikech BVR ni en gima move from one state koa kamoro achiel odhi kamachielo e gikoni ok ginyal ng'eyo ni kawuono en kama nade. Mar ariyo ne gikoni saa ma ginyalo dhi kaw go kura, mine odich e chiro gidich gitimo gik mathoth, koro sama ginya wuogo ma gidhi ma gikaw kura ne gineno ni gibro ketho sama kata customers lal negi. Kendo ne gikoni giwacho ni support mar local leaders pok gineno, gidwaro ni majotelo obi mondo owuo kodgi mondo gine ni jogo be dwaro ni mondo gikaw kura mondo ka gikaw kura. Moko beno wacho ni nyithindgi osedhi e skul, nyithindo nigi kura to nigi kipande to gisedok e skul. Koro kaka gidhi gi register ne gineno ka nyithindo bedo go matek nikech e skul BVR machines ok tere skul. Mogik to ne giwacho mana ni mana mar iwuondo gi ni kura kopo ni ng'ato koni ni dhi kaw to ng'ano ere manyaka igone kura kochopo chieng' migo kura 2022. Koro bang' yalo mang'eny ne wawacho ni way forward. Wane ni kura ni en gima konyowa wawegi. Kura ok ikaw ne ng'ama chielo. Kura kikaw tikaw ne nyithindi masani gi nyikwei mabro bedo bang'e nikech jotelo miyiero ema bro loso piny mabro konyo jogi nyaka chieng'. Toro wacho ni wawe wach nyiego manono ni kura ni dhi konyo ng'ane wang'e ni kura ni wan wawegi kwago kura to be wadhi yiero jok mabro konyo nyithindwa gi nyikweyewa e ndalo mabiro. Leaders ne wakoni kwanyalo to wabro temo gima opogore nokoni gin gi uweso mar chopo ne leaders maneni magin gode area wa mar Sakwa and Migori at large. Ne giwacho ni giwegi gidhi gocho ne gi jotendgi go ero magineni jok madhi kaw kura odhi okaw